lieta kanyakla kod Twitter mano kanyero nyar lieta. Wachako gi weche mag paro mar chik mar omenda kuma Jakom komiti mar od bura mar omenda Kuria Kimani oseyo riwruok mar Azimio kuom tiyo gi peo mar gero udi manyasani e kwedo paro mar omenda mar higani. Kimani wacho ni nitiere fundi mag paro mar chik makamano mabeyo kendo chayo Azimio kuom kwedo paro mar chik no duto. Kaka jafomo marwa Chris Owino leronwa, nitiere geno ni kamiti no nyalo loko chung' mare e wi moko kuom fundi mag financial bill motelo ne pedhe e od bura juma manyien. E ranyisi makende ni piny owacho dhi loko chung' mare motegno e wi moko kuom fundni mag paro mar chik mar omenda mar 2023, Jakom komiti mar omenda Kuria Kimani oyango ni gidhi miyo luoro pach jopiny e wi paro mar omenda mar 2023 motelo ne chwale e nyim od bura e juma manyien. I want to assure Kenya that the views that you raised to us, we're not taking that for granted. And let us stop reducing this to making it a housing bill. It's a finance bill. Paro market gimano bende ne ogol kod Jakom komiti mar od bura mochung' ne loso budget ndindi nyoro mane loso kod jofwamb weche e kinde nyasi mar chiwo basari ni jopuonjre e kar chung' od bura mare ma Kiharu. Our president is a very consultative leader. He is a leader who's listened to everyone. We have had public participation ongoing in Kenya for the last 2 weeks. Even us coming to where we lead or where we serve, it is one way of public participation. And I am sure the leader of the finance committee, who is Kimani Kuria, is doing everything possible to make sure that we continue to incorporate the opinions of Kenyans kwa sababu hawa ndio wadosi. Kuria wacho ni kopogore kod ng'ado atamalo 3 mag osara mag jotij piny owacho e siro chenro mag gero udi, paro mar omenda mar 2023 nigi fundni moko maonge ywarok kendo sayo riwruok mar Azimio kuom kwedo finance bill duto. Let us stop reducing this to making it a housing bill. It's a finance bill. And every clause there in that bill, in that 157-page document, every clause matters. Kaluwore kod Kuria Kimani, onge tiende kwedo paro mar omenda duto nikech jod bura biro goyo ombulu e wi fundni duto mag finance bill kendo wito oko fundni ma ok gimorgo. The voting is not by the whole bill, it's clause by clause. If you think you disagree by a particular clause, you can vote no to that particular clause. But there are so many issues on this bill that has even not had any contestation. Like none. There are very many clauses that we have not received any memoranda from the public opposing it. Mana kaka jotelo mamoko mag Kenya Kwanza, Kimani oluwo ni piny owacho nyalo mana chwalo chenro mag dongruok kokalo kuom osuru mag jopiny, gino ma omiyo jo od bura onego ser lwedo finance bill. We are really looking forward to expanding our tax base and ensuring that we raise additional revenue, because Kenyans have really agreed that we cannot afford to continue to borrow. We have to really generate our revenues. Riwruok mar Azimio kata kamano okwedo chenro moro amora mar chwalo lokruok e wi paro makamano ka ginyiso jo od bura margi mondo okwed paro makamano e od bura. Komiti mar Kuria Kimani dhi nyime kod ndiko ripot margi e boma ma Naivasha motelo ne chwale e nyim od bura chieng' tich 2 juma manyien. Kata riwruok mar Azimio osingo mar kwedo parono e od bura, kweth mar Kenya Kwanza nigi geno ni finance bill dhi kadho kaluwore kod kwan gi e od bura. Kenya Kwanza nigi jood bura 179 ka ipimo kod jood bura 157 mag riwruok mar Azimio. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Pod mana kotenore kod wachno eni jatend Azimio